Wapi makofi ya OJ? Yes. Bas Josia ya untie. Daka winji untie. An kod gima tindo tang'e ngisa gidonge. Gima ruotho minya kitigo maber. Adonjo gi wiya nono kaka indo wacho koso ka donjogo. Adonjo koso ka donjogo. Bas kawuono adonjo Siaya for the first time. Mae biro na Siaya mokwongo. Jo Siaya nyaka waluore uru. Aluoro mang'eny kamone na chung kane nyathi nyagwou. Ung'e nyathi nyagwou. Nyathi nyagwou tiende ni mama wa nya Siaya ka. Koro miya luoro mang'eny ma weche moko mawinjo ka landore ni ng'ato riethore ni o Siaya sijui round about timore ne mano wach moko anyal kata temo na awache dhoga. I cannot say such a thing. Awuoyo round about du kaka ng'a. Tan watu. Ere gimomiyo tiang awuoyo round about du. Achaya mathindo thindo go kaero kendo joma wuoyo round about du abiro chwanyora go kaka watnu. I don't like it. Iwuoyo round about jo Siaya nade in ng'a. Oyuma manoda I don't tolerate. Jo Siaya wan wede. Dala wa ino mabe asego kanyada. En mana ni gimo chwanya ni Siaya tin omeri ng'eni nitiere seche ma wuok ni koro adonjo Siaya wadhi ariera yo kanerwa. Koro apenjo ni to Siaya ere karase kalo Siaya. Asekalo Siaya inyisa ni Siaya ni we chien cha. Koro miyo Siaya tin teme uru Siaya tin saidi. Okomora. Ochwanya bas koro nitiere gik madwana wuoye. Andisora koso kandisora number 1. Aromo dok dala gi nyako koso karomo. Dak wach motegno ulu lessons daka winji. Nyako moyie kodogo en yani nyiri gi okudwara daka winji ulu lesson ang'iyo nyako mago ulu lesson maber madhigo. Dong ing'eni madong Siaya duong dot machiel akaw dot machiel. I don't do the milango mane mama wae. Aka dot machiel dong tie lego nitie ugenya gini kucho. Okanyaka kama mwanya ugenya kucho okanyaka walego ka. Akao. Bas koro namba chiel wan joluo nitiere gik ma kijaluo asili to nyaka itim. Namba chiel nitiere gik ma okwahero. Ajaluo namba chiel andisora. Kijaluo ere kaka jing'eni jaluo nitiere gik moko winjo be they are not expected of you. They are not expected of you. Namba chiel ketho kisungu tindisori gi koti. Ni bukore ni luongo Phoebe ni forever embele ji. Tindiso koti which kuoti duoko wachien. Forever tango. Mera kikito chupni go tesande go ng'eni pokwa chiemo. Wan korwa kocha okeyo maracha wuok kuma bei pod wan ga gi were mar losruok e bungu. Okang'eyo ni Siaya koni be pod ji losore e bungu. Uweyo timno. Okemo miyo maka nerwa ulony. Korwa kocha pod ji losore e bungu. Koro gimarach ni ini iwuotho ibae bachi. Pok ikoso ne ng'ato. Tijuko ng'ato rando kolosore e bungu. Kaso iye wang' kodi ini kori kosa ang'o. Iwinjo ko dhano mera ani ng'eni wuotho mago yumo kadwa. Ang'o midundori ni e bunge sa tese makara thuol nyalo kai. Abro fuli un joma turo dumb ji e pap kai. Odhawo to ene jama kosa yude ka pod ene position oting'o boke. Iye wang' ich wang' mar oyuma. Odhawo ni wuotho mago yuma no kaero. Ubaya bae gweng' un kare un randa. Randa kare ng'awa gini. Miluma notera Nyar Mkamba ndalo moko. Nairobi kamuna nani kikuona bere. Kora adhi Nyar Mkamba to wa watch kode movie mar Netflix. Ung'e Netflix osechopo Siaya koni. Koro wekuru kuot anagonu story. Ungi Netflix. It's alright. Koro waneno movie gi Nyar Mkamba to ei movie ka mzungu moro gimoro de chwany to koni dem.
Jaber wiye yot en kaka no winjo ni dem no mako watiyo go maber e yot makata pal ochwako kuon da kuon owange sufria owange osedak dem sufria ko wangi tichake go e dem okelne report ni nyathini okose school ongwenyo nyathi wadgi kendo kwalo pencils mag nyithindo wetene osejajne dem. Brian, how do you steal pencil from dem? What you give dem maber e odwa? Koro dem ni an kumorach na ni seche moko kata wan mana odwa wadong ma ji ariyo onge ng'ama osekoso no wan kode e iye kocha e kor joma dongo kocha watimo timbe wato dem ni otiyo go mang'eny ahinya ma dem okawacho ni ng'ato dhi oti gi dem bang' ma ang'e ni koth ochwe koyo ng'ich tiya gi kisungu ming'iyo go mano badhi. Namba 3 ndisruok na ni paro ni ang'o an ndisruok na ni paro na pastor wa asungra nu matin donga ndisora wanadada no sechuo tik na ndisora koro pastor wa rwako ga kaunda ben mo inspire rwako kaunda machalo kama dakupam ne pastor wa omera pam bedi ng'ama dhiga kanisa koro pastor wa gima chwanye thin ga ing'eni ei pastors ka nitiere joma Nyasaye moluongo to nitiere joma pesa okelo pesa emoluongo gi gibire wach Nyasaye gi kech koro kose bire wach Nyasaye gi kech sama ji ogolo sadaka maber pesa ojuogore omor kendo moso wage kisungu good how are you kanisa God bless you church kisungu ng'enye dhoge liw gi kisungu nikech ji ogolo pesa maber sama pesa wuok matin pastor wa kech pino seche go komos kata ji gi kisungu onyaka na moso uni sare uru kanisa mani ng'eno donjo onde so wuoth yo wang' marach oseneno kaka sadaka kirawo mating'o sadaka othechle donje kanisa osaure uru kanisa osaure uru kendo daka winj duondo osaure uru kanisa adwaro ni mondo wasom kitepe adek kitabu mokwongo somna kitabu mar jo Ibrania 107 owacho nang'o be wewe amako gine wiya buk mar jo Ibrania no the same thing ma bugno wacho ema buk mar Habakuk auchiel bende wacho to the same thing ma Habakuk wacho the same thing ma Jakobo 4 bende wacho owacho nang'o gima bugno wacho en penjo bugno penjo ikonyo Nyasaye gang'o ikonyo Nyasaye gang'o kaminyiere no okamor kama chung kane apenjo u kanisa Nyasaye chamo kuon iseromo gi Nyasaye ko ayalo timo buru tiende otimo buru iseromo go ruoth odich gi Ewa momiyo unono yweyo ne karo timo kamano nikech ang'o ero gi momiyo adhi e od Margarita tichwako na manya uchaye wach Nyasaye machalo nade ochwako mahanya to oganda to kano kaso jomoko mor nyiero. Do you think it is a laughing matter? The same thing and not him na od Dumtila gikelo aruda gikun bel ang'ama jadolo jamne kata mopidho kodong ruothe momiyo ang'o momiyo keto jatich Nyasaye gi kech Nyasaye dong nigi teko ini paro kata nan mane river nyando golo wat sadi mani ngeno yalo ne jomo okodhi sikul ok yani river nyando onge wats mogolo boken kata ora
River Nyando golo words adi. Apenjo, River Nyando golo words adi. Ipane words magino golo dipim kata giteko mar Jehova Nyasaye. Bende dipim? To karango ma mono ubedo jochiwo u support wach injili. Asebede nyoluoro week ma wiga mar ariyo kan ka kori ko jadolo kira ochalo kako chalo no. Uparo na mor. In mi chai wach Nyasaye kami bede no. Ipane Nyasaye osetima ngimani. Ini paro ni kata man epididymis ni kami bede no tima ngosane. Dong Nyasaye mo mi epididymis no. Duode nam ma in go mose konyi kata epiglotis. Isebedo kimuonyo kuoni ga mangima bose dei. Mano tije epiglotis. Karucha wach Nyasaye ni kechango. Ero kamano kendo gima ngano timo no longo ukope example no. Manya kana nyaku manyo fuke sianda na koni ya. Ayude. Ero kamano Nyasaye gwedhugura. Usando watch Nyasaye malit kamani kechango. Be injili chuo ikami bede no. Yesu e yath. Kende Yesu e okumba. Yesu e gimora mora. Koro kata nyero iworo ni I'm happy with you. I'm not happy with you. Kenda the report gine diocese. Bas, namba 4. Wawera gi wach pastors. Okadwa ni mondo anga wuo kar kato kasto ni o. Oja ino wuo kuom pastors marache tiende mineno kuot no. Namba 4 ada wuo kuom joangla. Otiena loko ka wuo kuomi. Namba 1 nase nyiso u kane ionge to badhi lakini anoyo kendo joangla te rule number 1 joangla te gin nyidunde. Dada no dwano chach wach injili no kalo samayalo oyiengo gik malich ma ruoth bende emochweyo. Joangla te nyidunde ka gibiro tinyo nyadunda makondu kata mabor nyadunda mano intro ma general ne joangla te. Rule number 2 joangla te randere makato pugno kaka pugno ni to samo chako thum nyako wach ne randere okawuok kuom ema jalamo. Joangla te rondeche. Koro kuom wachno nitie were moro ma wero ga ni wewe Bwana niwe daka win kuolo ni wewe Bwana ni wewe Bwana ni wewe Bwana ni wewe Bwana nitie kaka iwe mayom kata kochopo ire Bwana to Bwana be mor. Koro joangla rule number achikora kalo rule number dicha number 4. Kapok adhi ni wewe no joangla to ero kopore. Sani wan gi prince inda luongore ni the doyen. Nunge doyen. Kasto Elito to luongore ni the goat. Dong goat tungeyo. Dongu pidho diek. E goat no. Neno niko wach ni the goat kori wuoro ni en gimo malich jomoko wuok kata ni en chiemo mo. The goat en adiel. Kasto ngato wan go ni Musa Jakadala luongore ni the joy man. Koro gikopore kamano. Koro rach gi ni upcoming moko mawuok. Kosewinjo ka ngacha luongore ni the doyen, the goat, the joy man. Tembo ng'iyo the manyalo donjo kode ni to the what manyalo donjo kode. Koro kata okia kisungu manade to kata ni the kisungu moro matije tek moko ng'eyo the hopeless. Koro sama chung kane an the hopeless muwinjo no.
Omiyo jo angla rule number 5 en sama pok itiego riewa nyaka kwal wach ng'ato. Kwane gin ne giloso waya mamit go nang'o. Nyaka kwal wach ng'ato mondo iwer go mitegno. Jawaya mabathe kane begi ne ywak. Yaw gina raka. Okan ka mar tugo. Bas, goago waya mora mobire wi ni wewe cha adwaro ni the hopeless ong'yane kako nya kwale mondo donje wende masani. Nyadunda makondo ma. Donga nyadundo. Wema adwaro ni gona waya maro wangla we gona ni wewe nikech wakwalo wende ni wadwoke makuon thumo kufwe nyiti dwa expose waga wendo wangla manyasani mobire wi nyadunda makondo ma nyadunda makondo ma Skoro na wacho ne joluo poka tieko kiwinjo kijony dong stima ne chando wa koro dongo duogo koro dong nyakwa ti maber kode samo duogo no koro be ikiri bwana jaluo nyaka wabed joma jonyadhi kendo joma josunga nitiere tije moko ma jaluo ok owinjo be ni timo ayie yane jobs to onge jaluo modhi e gym wood low modonje gym mago gerom gi kabat be yude dhondara ni boko tong to ne ji tong ni is it worth it iboko tong nade in kata ni uso sweet idonje gari ni uso sweet ni minyodho gi minyamo are you serious ero kamano for poor example I will insist on important points obuku nani rwenya sate akiani banga serious
Kwani kawa secha dimonda lani ofuku na onge sianda na ku ofuku ni ku. Mimi ya pesa take to mimi ya pesa. Uwinjo na ade kamibeti. Kuchwanya ranya doke injili. Tich namba 2 jaluo kunjo benitimo. Dada an mamori. Nikech nyeno tokumori achako neni chon. I'm just saying it on a light note. Light note no. Jogo light note muwinjo no is toche bor. Light note. Ingene ntire dongunge delaru. Inungene pani do delaru no riembe kanya kan kechango. Negi golo node moko mayot ma kotere ratil tibu. Ma pesa koso motas. A light note muwinjo no. Koro dono kara kanyene umiya note mapek seriously. Remo miya cha. Ema. Ino kan note mapek. Mae koro kambi manodonjo manyien. Bas. Maneno ka koro tucho kuok na rwokne, gimoro nyisa na adhi ya mondo unu koro. Joma nyalo mi unyiero pod ng'eny kae bwana ne. Okanya wuok e stage anyhow, chuona thuma wuok.